Moke bena kwa lele nyombuso. Kachi daktari ulicho kapiyo. Yes. Abera kapo kade. Aduna musa kuna jela wote dewa. Hakuna jela. Eno ko mwetu tuwe ya. Basi dikalo lono to. Sura nguo. Iduna hakuna jela wote dewa. Mko yuwi matongo. Hakuna jela. Ngine mano kuna jela. Ten wote dewa. Mano wote dewa. Hakuna jela ten wote dewa. Kamo kyo duma check kiwango hivi. Hakuwa. Yes, kwa uyombo. Yes. Hivi njoba? Yes sir. Kuru kama hake. Ni Opama nyoywak. Iwang jowi. Ingene gin begin nyaka in fact unya lego. Gima dwaro adoni mondo kusani anitie ano kanitiere kama jatelo Uhuru Kenyatta kiero. Ya gombo ni mondo abed minister CS maro pam. Idwa ni bed CS maro pam. CS maro pam mondo shughuli kanegi maber. To kingene CS maro pam ka mondo miker koro yiri. To nitie certification moko modwaro ku. Yes, mago gik monitie. Iwinjo? Yes. Nitie kaka de convince. Yeni tich la di convince nga. Nigi nitime nade inyalo. Jatelo ko iwinjo kunya lego. Iwacho ni jatelo go kuonde duto ma isapake. Iwinjo? Iwacho ni anda dhi South Africa. Ya dan gi ngama kama. Idwaro ni rango celeb ma serious. Madongo. Nyocha ni ande kama. To donge nano yicho kuot. Donge so nana te aketho kata out. Kanyo pako no dhi maber. Yes. Nyocha gidada Sylvia. Pako no dhi maber. Neno. Mano kinyalo convince ken uno mi CS. Yes. Ko wunya lo kana manifesto maga madhi jatelo. Chunya gombo ni monda alos gi maber kabisa. Ngisane kana adakta Luis na kapiyo. Mondo wabed kwa maslahi margi. Gin be gisebedo mawaka oganda duto dhi kulo to hepa winya. Ko nyaka bed ministry maro pamo. Dada ta matek kabisa shughuli kane kabisa mondo gine. Mi wacho ni shuffle ma wod Kenyatta dwaro timni. Idwaro ni ter proposal ni. Yes. Mondo jatelo ne yawa. Jogo sabedo ka hinyore. Hinyore kunyale. Waka sani endi ko nego bera kama CS. Onego bera chungo de kawe kabisa. Chana na pete. Iwinya. Abeni winya be. Onego besa chungo de chana na pete mondo koro gik moko sani masere kana nyo oyaw kuonde moko. Oketo margi podi. Nyo oyaw kuonde moko to margi podi. Iwinjo. Koro iwacho ni dwani bed mtetezi. Nikech kanyo jodongo kana ma jodongo. Ne gine chongo, nyeri chongo. Iwinya. Kana jodunga na ng'eyo. Nyeri chongo ko pamo ko iwinya. Mo gik mo ng'eyo kwatia. Koro gisebedo ka gihinyore. To gin joma bende giwacho yi. Gin joma nigi nyithindo. Machulo nyaka udi. Gichulo nyaka udi giministry. Moro nyoywak ni yawa. An ka kunena ni. Piny olor. Awinji magi madhi telo. Kuonde ma chungie. Bende koro pako yawi. Sa podi jatelo medo no amenda. To odeni. Iwinjo. Wan ga chulo mna gi kweyani. Ma gira koro sani kweya uteri quarantine. Yes. Okanyal chulo kata mana ot madaki. Wena lego. Nairobi kaya. Kamo chomo an okata Nairobi bwana kata na Kisumu nyalenda kanya dhi. Kisumu nyalenda to koro gini wase. Kaja to weno jana. Alafu begini gindala. Jadi semua ngetek mandi. Ene ngati tiba-tiba kemau eno odak kita to wene dala. Mira lego. Iwinjo koro. Koro idwaro ni mondo iwach ni Uhuru Kenyatta. Yana wach jatelo. Ni jatelo. Kir marwa. Nitie doket mosebedo ka hinyore. To ok ber jogi begi na wasasi. Yes. Kora go mondo jatelo mi CS maro pamo. Mondo bel kanya tema tek mondo arit gine. Arit policy no. To kose migo. Wawachin koro migo. Inyalo utubia. Opamo wete ni nani? Bas. Ko pamo wete nani? Yes, angati mi bana. Anan lecture maduong angati. Tudoke kuri njatani. Inyalo utubia ni nani? Yes. Koro kaka na daktari kunya kapiyo akuno kinde duto. Nini opamo kenya bedo jatelo pamo kinde daktari bi. Koro anagaga atemo moja tena gimadinge makwango ni nyaka make sure ni time giduogi. Oduogi ne time nikech mane gima duong. To ute abegine kuonde bende mapamo konyore kuno go bende beyo lor. Idwa ni beyo lor. Beyo lor ne gi. Moke winya kwale na nyombuso. Kaje daktari ne junda kapiyo. Piny masani. Moke winya kwale na nyombuso. Yes. Daktari winya kapiyo. Ang'o machandi? Kisungu machanda. Kori winjo baba. Baba wachna.
Kawuono adonjo kuom jopeng straight away. Jopeng. Kendo I'm not happy. Iwinjo? Ok wabi bedo ni wanyuolo nyithindo manyiri to jomoko to ketho. Jopeng. Awinji. Chief ok bi kawo mandate mani wacho ni chindi bro wacho ni ijiro mari chief, ok mari chief. Mor ko chief nyalo kondo magi kochopo kama chief kawe mandate. To jopeng wasego deadly. Jopeng. Gima tino ba. Sani skul lo. Do wata dir. Wakonya joluo wabe do. Do wata dir. Sani skul lo. Wa wachi kisumu moro. During this pandemic. Yes, skul ochungi kanyo. What's it? Winjo kisumu na no? Wale baba. During this pandemic skul ochungi kanyo. Okolore ochungi kanyo. Yes. Iwinjo? Yes. To bigini skul ochungi kanyo. Okay, na haki mari. Mondo in kore na mana nyara ngata midwa ni gajrigo. Okay, kaka nyathi matindi dwa bedo nigi ich, iti dong kinyeri wi peng. Wabro go ngum sawa. Ok da peng kende. Unya le. Kama digene ni an mang'eyo kwa dongan masimo nonro. Okay. Ini kwa ni. Mimi kwinya ni kwana cha ataka dinga. Okay, dalo ngato. I'm not happy as you see. Yes. Iwinjo? Yes, sir. Dalo ber gi luor. Ngeni gim nyathi mikathono. Ibede kini ber gi nyari, do mana dier. Kata sani ngi nyari. Kata sani ngi nyari kamoro, do mana dier. To kik bed ni idwa ni keth nyar ng'ato. To ini nyari. Tafadhali. Yes. Wan okwaya. Yeah. Iwinjo? Ranguru nyithi niti wagogni ng'eny. Ako to nyathi skul amichape. Odhi oduogo. Mobedo odhi oduogo. Mabende nigi diploma. Yes. Ako to nyathi skul amichape. Ng'ama nyalo timo gima wari gi. Ng'eni ng'ato konyuol to nyathini ne mien gi emen go gigeno ni yawa. Ki nyathina ni nosom no chop kama. Ki no biye gi gine. Gari matinde du. To ni nyathi poko chopo kata ki class 8. Nyathino oseduogo diploma yawa. Oseduogo barua. Nyathi oseduogo barua. Unya lega penyo. Loksa moja nyathi bende gine. Hapana. Onge kama nyathi para modonga maduong' bwana. An asebedo ka go koko seriously. Okay. Iwinjo? Koro mano gima diera. To kaka ng'ama aleta kapiyo gimoja na ngire mano gima very sad kabisa kaka ng'ama daktari okaero ni mwana thiedhi nyithindo matindo. To vera bedo kaero. Oka wachni. Wacho negi. We ywak no kiero mondo ithiri nyithindo matindo. Oka wachni. Wacho negi. Koro wachnegi. Kaka ng'ama daktari. Chunya gombo ni mondo kabe to wacho jomoko sindan. Iwinjo? Kaka bende bro chwo. Sindan mar ilungu ni therapeutic. Mano managolo na kisungu nagolo na Thailand. Therapeutic. Mathiru ng'ato. Ithiri. To in koro gima nyalo timre dendi kanyo. In nyalo mana inyalo mana olo pigi moro matin. To gimoro minyalo timo beyond that. Iwinjo kisungu kema kelo no eno yindi mana bedo achiel gi ng'ama in ge ot kende. Ng'ama ok gombi. Iwinjo gino marach. Therapeutic. Iwinjo? Idwaro ni ya. Itwe sandan. Ositwe sandan. To in kori donga lech nyaka piyo. Ni in kanyo. Iwinjo? In kori rito thoni. Koro gima dwaro. Adwa ni mondo ginene ministry man health kanyo. Omiwa ji aina ok tere jela. Ng'ane chwo mana sindan. Iwinjo? Ng'ane chwo mana sindan. Ok dawo nikech ng'ane tere jela ng'ini yande. Jela bede kidhi penyi ang'o mitimo maber madam konyowa ka. Iwinjo? Koro ang'o chak gine. Koro ng'ani chwo mana sandan. Chwo na sandan to dok ewa. Iwinjo? Chwo na sandan to dok na ode. Unalega. Wale ke maneno kama daktari. Nikech kwa viveti society. Manyite bana kichopo kisumo bwana nyitano negie. Kichopo usenge nyitano negie. Kichopo nyamonye nyitano negie. Kichopo usonga. Kaora mwelo cho gidene. Funyola. Negi nigi ruto. Okwa vivero kama. Maote mastati kabisa. Okwa vivero yo. Joma yugi milemi. Wansani wadwaro nwa bedi na society moro makonjugon molos maber. Yes. Maber. Koro mana yath mawacho. Mana ke nakoyo ng'ama chief mara manwa. Ok wanyal bedo e gwenge nyithindo wazazi. Tani nyithindo wazazi. Yes, joduong' anene. Kaza ndi waga luongo nguta. En luongo relo. Hakuri jatelo kineno ng'ata ina to ma luongo na aramu. Many namba na an awuon many namba na igochna. Sani koro sirkal osemiya docket mapek. Yes. Majika elago. An ma ako gurwako ndani gi tuo sandan. Ine ma kikelo yere na tuo sandan. Yes. Mar tira bitebik. Ok bibedo kamano, mar tira mitebik. Mondo kiko bed kama kombo nyithindo matin. Iwinjo? Yes. Nyathi matin werigo. Kineno ka waduk nyalo pako. Ibo ok nidhi ok chak dogo nyaka. Iwinjo? Yes. Ma ok benye kwa lea lendi. Kendo ma ogik ma
wakwedi okang mage. Okang mage. Tim macha kabisa moko. Mako tim moko madicho moko ne kumeje. Kenda ndo machi Kiswahili. Yes. Hiyo tendo. Ndio ndio moko majifanya no kuingi Kiswahili. Waje. Waje ne. Ukio kuingi Kiswahili winja. Neno hili. Waje hiyo tendo. Hiyo tendo. Hiyo tendo unafanya. Hiyo tendo unafanya hiyo. Hiyo tendo hiyo tendo utafanya unadungwa sindano bali taka Kiswahili kwanza. Ingine ano kangena. Kwa tendo inafanya hiyo. Utadungwa sindano. Utadungwa sindano. Mboke menya kwa nene nyombo uso. Daktari wonya kapinyo. Kia Kiswahili. Angamo, ange Kiswahili kwa kikucha bwana.